Milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe waningima wanimwandu ine mamidu. Chunya goyo ni Nyasaye erokamano ahinya kuom odiechieng' ma kawuono ma Nyasaye okela nyadichiel kendo e Lolwe TV ka mondo awuo kodi jawinjo mara. Nyasaye ma jang'uono oora nyadichiel kendo mondo akel wachne kuom ng'uono kod hera mare. Mawuoyo kodu kawuono an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Wanwang're e piny mar Dandora Phase 4 itok Karia Supermarket kanyo. Leonard Omondi onyuol e piny mar Ugenya kendo Nyasaye otimona ng'uono kuom jonyuolna ma en mzee mosenindo Alfred Omondi to kod Wilfrida Omondi. Nyasaye otimona ng'uono onyuola e piny mar Ugenya Masiro Ramunde e gweng' miluongo ni Agoro piny kanyo. Kanyo ema Ruoth otimona ng'uono mar warruok. Ruoth notimona ng'uono kan kanyo kendo an jatichne e piny mar Nairobi ka ema atiyo tich Nyasaye kendo atiyo kod bishop miluongo ni Nation Covered ma Nyasaye otimo ng'uono kendo osechung' koda motegno. An kod dhako gi nyithindo, Nyasaye osechung' kod jaoda Pauline kod kanisa mar God of Eternity Nyasaye osechung' go. Omiyo Ruoth agon Ruoth erokamano. Kapok ayalo injili, jogo gin joma ageno kendo kago erokamano to gin teko mag jok mosira nyaka achung' kodgi. Gichung' koda nyaka abed adhi mbele maber. We mondo awuo kuom wach Nyasaye ma Nyasaye ora mondo awuoye kawuono mondo wawinjre jawinjo mara kuom ng'uono kod hera mare. Adwa mondo wasom Muma e Muma mar Mathayo 26 ka chakre kare auchiel auchiel kanyo to nying Nyasaye bo nwang'o duong'. Muma mar Mathayo 26 6 kadhi nyaka 13 wacho kama: Kane Yesu ni Bethania e od Simon jadhoho, dhako moro nobiro gi chupa molos gi alabasta moting'o mo mang'we ng'ar ma nengone tek, mi oolo ewi Yesu ka Yesu chiemo. To kane jopuonjre oneno kamano, mirima nomakogi mi gipenjore niya, morni iketho nang'o? Ka da bed ni oloke dokelo pesa mang'eny mi opog ni joma odhier. To Yesu nong'eyo gima giparo mowachonegi niya, ere gima omiyo uchando dhakoni? Osetimona gima kare kendo maber. Joma odhier ni kodu ndalo duto, to an ok an kodu ndalo duto. Kane oolo morni kuoma to nomiyo ringra odoko moikre ni yik. Awachonu adier ni kamoro amora ma nolandie wach maber man kuomani e piny duto, to gima dhakoni otimo bende nohul kiparago. Muma machielo wasomo e Ruodh mar 2 4 chakre 1 nyaka 7 wacho kama: Chieng' moro dhako moro ma chi liel ma chuore ne en achiel kuom oganda jonabi notero ywak ne Elisha kowachone niya, chuora osetho kendo ing'eyo kaka ne en ng'at ma oluoro Ruoth Nyasaye, to jobendho osebiro mondo okaw nyithinda 2 olok wasumbe. Elisha nopenje niya, datimni ang'o? Nyisa gima in-go ot. Nodwoke niya, aonge gimoro mak mana mo matin. Eka Elisha nowachone niya, dhiyo e gweng'u ihol agulni mang'eny kuom jowadu. Bang'e idonj e odi ilorri kaachiel gi yaoti, eka iol mo i agulnigo, kendo ka moro ka moro opong' tiket tenge. Omiyo dhakono nodhi molorre e ode kaachiel gi yaote. Ne gigago agulni to en nogago agulni mo. Ne gimedo timo kamano nyaka agulni duto nopong'. Omiyo ne okwayo yaote mondo ogamne moro, to yaote nodwoke ni onge modong', onge modong'. Eka nochako dok ir Elisha. Dhakono nodok ir Elisha. Yaka nochako dok ir Elisha monyiso ng'at Nyasaye gimosetimre. Elisha nodwoke niya, dhiyo ihon morgo ichul gopeni, to modong' ikonyrigo gi yaoti. Chunya goyo ni erokamano Nyasaye ma nyalo, Nyasaye ma loch, Nyasaye ma jaadiera, Nyasaye ma jang'uono. Agoni erokamano kuom keta kaka gir tichni okinyi ma kawuono, kitiyo koda kaka tung' mari mondo nyingi kod nyaloni gi tekoni onwang' duong' okinyi ma kawuono. Erokamano kuom ng'uono kod hera mikawo Nyasaye mondo iti godo koda. Ka an e Lolwe TV ka, we nyingi onwang' duong' kod loch kitiyo koda Nyasaye. Wa mondo an adok piny Nyasaye to in iting'ri malo iya mondo iti koda ka gir tichni mondo nyingi onwang' duong' kod loch i weche te kuom jawinjo maga. Nyasaye agoni erokamano nikech in Nyasaye man kod dwoko, in Nyasaye ma jaloch, in Nyasaye ma jaadiera. We nyingi onwang' duong' i weche te. Iha piny gi Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo mara chunya agoni Nyasaye erokamano ahinya nyadichiel kendo okinyi ma kawuono kuom wach manadi momiya mondo awuoye kodi kaka jawinjo mara ma Nyasaye noiko kawuono mondo wawuoye kodi jo osiepna. En morna makende kuom ng'uono ma Ruoth kela mondo awuo ka. Wach ma Ruoth kela mondo awuoye en turo alabaster. En wach ma kinde moro ne Ruoth osega miya mondo awuoye, to Ruoth ne chuna nyadichiel kendo ni mondo awuoye wachno kuom ng'uono kod hera ma en kende mobiro timona odiochieng' ma kawuono. Jawinjo mara, nitie gimiluongo ni mo mar alabaster ma Muma somo, ma Muma wuoyo ni nengone tek. Muma wuoyo kawacho malong'o ni chieng' moro ma dhako moro nobiro kama ne Yesu nitie i od Simon ma jadhoho. Yesu ne en kanyo e nyasi, Yesu ne chiemo kanyo, Yesu ne en kod osiepene, Yesu nodonjo ka jamokono. To eka mawacho ne nitie dhako moro manobiro kod mo mar alabaster mang'we ng'ar ma nengone tek. To mo mano mamano kanodonjo to chomo Yesu tir kama Yesu nitie, to dobet kachien. To mwawacho no mama ni kodonjo to odonjo to ochako ywak e tiend Yesu kod pi wang' makende. Ochako ywak e tiend Yesu koluok pi wang'e ema luoko tiend Yesu. To kotieko ywak maber, koywak tiend Yesu, kotieko ywak maber, to kawo yie wiye manolos maber, yie wich mar nengo, to yweyo kod tiend Yesu. To kotieko timo mano, to Muma wuoyo malong'o ni gima ne mama ni otimo, mama nokawo mo mang'we ng'ar mor alabaster, mo ma nengone tek, to turo chupano. To koseturo to olo mo ewi Yesu. Nagombo mondo wawinj wach mar mor alabaster ni tiende en ang'o. Morni Muma wuoyo ni e kinde mane matimore ne nitie sawo mar Pasaka mane osechopo. E kinde machon kane nitie kinde mag Pasaka, nitiyo ma Pasaka ne en kinde mane Pasaka itime, niyang'o nyarombo. Niyang'o nyarombo, to nyarombo mane iyang'o kane pok oyang' ne nyaka puodh mayier ni nyarombo miyang'o en nyarombo machal nadi. Nyarombo miyang'o en nyarombo maonge mbala. Niyiere to nikawo moti oli wiye mondo joyang'o konene to ng'e malong'o ni mane nyarombo monego bed ni iyang'o e Pasaka. To nyarombo gi kane iyang'o, niyang'o mondo ogol kodo maricho mag dhano. Niyang'o nyarombo mondo ogol go maricho mag piny, mondo ng'ato ang'ata man moyang' ne nyarombo nikech en kod kisran to kisran oweye. Ng'ato ang'ata ma hape rach kane oyang' ne nyarombo to nyarombo no kisran to kisran no mondo oweye. Ng'ato ang'ata ma hape rach gima noseyang' nyarombo to haw marach ne weye. Ng'ato ang'ata ma gike dhi maber kane oseyang' ne nyarombo to nyarombo to hape marach no ne weye. Ma emomiyo manigo emomiyo Yesu nobiro. To mama ni kane ochopo kama Yesu nitie to fwenyo wach moro. Kisomo Muma, mama mane wawuoyo kuome ni ne en mama mane mama miluongo ni Mary Magdalena. En mama mane ong'e kaka mama mohodho. En mama mane ong'e kaka mama mok mama malong'o. En mama mane ong'e kaka ng'ama rach. To mama ni otimo timo moro mokelo pogruok. Mama ni otimo timo moro manyalo yawo yo. Mama ni otimo timo moro manyalo konye. Mama ni otimo timo moro. Ofwenyo nitie gima nyalo konye e ngimane. Ofwenyo nitie gima kotimno nyalo kelo lokruok e ngimane. Ochomo Yesu kod mo mang'we ng'ar. Mo mang'we ng'ar ni mwawacho ni ne en mo ma nengone tek. Kendo sama noture, joma nong'eyo nengo morni kaka Judas no complain ma giywak ni mama ni otimo ang'o, oketho No timo ang'o? Mama ni otimo gima rach, gimotimo no ketho. Nitie jomodhier e kindwa ka mang'eny, nitie joma ongogo, nitie joma mor nado konyo. Gimotimo gumorno ok otimo gima long'o. To Yesu to wacho ni mama no otimo gima kare, gimotimo no oiko ringrea mondo koro kiika tiika kare. Mama no otimo gima long'o, kendo Yesu wacho malong'o ni gima mama ni otimono kinde duto miboro yalo injili, kama noyalie injili mag winjo nyaka nopare, nikech ofwenyo gimoro manu kuoma. Abiro mondo awuo kodi jawinjo mara ni nitie gima ber manu kuomi madwaro mana mondo ifweny ni kuomi kanyo nitie mo miluongo ni alabaster. En mo ma nengone tek. Mama cha ofwenyo ni gima nodong' go e ngimane ma nengone tek monyalo chomo kod Yesu en mor alabaster. To mama cho mor alabaster ni ema ting'o to dhi oturo kuom Yesu. Muma wacho ni kane pok oturo mo, notimo gimoro. Kapok noturo mo, nodonjo kama Yesu nitie, nodonjo kama Yesu betie, to onindi tiend Yesu koywak kod pi wang'e, koywak malit, koywak, koywago richone, kokwedo richone. Ofwenyo ni kuom Yesu kende ema nitie konyruok, kuom Yesu kende ema nitie duoko. Yesu kende ema nyalo yawo ne ng'ato yo. Yesu kende ema nyalo kelo duoko kama duoko onge. Yesu kende ema nyalo fwenyo ni ma nitie gima ber man kuom ng'ato. Owacho ni Yesu ne modwa ni mondo olok ngimane. Yesu ne modwa ni mondo ofweny, okete ng'ama koro bedo ng'ama igeno. Osiepna, abiro mondo awuo kodi ni nitie gima ni kuomi ma kata kidak kamano to nitie mo mang'we suya, nitie mo man kod mang'we ng'ar, nitie mo man kuomi, mo ma ka kifwenyo tibiro dhi maber. Nitie mak mana ni samoro ikia, nitie gima ni kuomi maber. Mama cha ofwenyo, Roho Maler ofwenyone ni kata kodoko ni nyingi nye rach kama, kata kodoko ni gweng' nyocha ochonja, piny nyocha kama, kata kodoko ni ng'ama kama nyi kale to ji koneni to ji oluori, mak mana nitie gima ni kuomi, gima ber ma pod nyalo miyo nying Nyasaye duong'. Mano e wach ma Nyasaye ora mondo anyisi yo jawinjo mara ni kata kodoko ni chandri kawuono, kata kodoko ni chandruok machal nadi kawuono, kata kodoko ni piny oseng'uli, kata kodoko ni tuo mikale oseketi michopi e lowo, gima duong' ni nyalo fwenyo, kata Nyasaye nyalo tiyo kod jatichne moro mondo ofweny ni e ngimani nitie gima ber, e ngima nitie gima ber, e ngima nitie gima nyalo miyo nying Nyasaye duong' kendo. Mano e wach manadi mabiro mondo awuoye kodi. Mama cha ofwenyo ni kata kodoko ni nyinge nye rach, ji nyochaye, to nitie gima ber ma koringo dhigo kuom Yesu to nyalo miyo obed ng'ama ber kendo. Kodhigo kuom Yesu, Yesu nyalo ting'e malo kendo. Kodhigo kuom Yesu, Yesu nyalo mako lwete kendo. Kodhigo kuom Yesu, Yesu nyalo yawone goyo kendo. Ofwenyo ni nitie gima ni kuome manyalo miyo Nyasaye duong'. Ofwenyo ni nitie gima ni kuome manyalo pako Nyasaye kendo. Ofwenyo ni kuome kanyo nitie gimodong'ie. Gima rach en fwenyo, kia fwenyo nitie gima ni kuomi. Inyalo bedo ni dhi marach to nitie gima Nyasaye okano. In ga kar kano mar Nyasaye. Kuomi kanyo nitie gima Nyasaye okano. Nitie gima ber ma Nyasaye oketo kuomi. Nitie mo mang'we ng'ar mouma uma. Oume kod ang'o? Oume kod mirima. Oume kod ang'o? Oume kod nyiego. Oume kod ang'o? Oume kod dhaw. Oume kod ang'o? Oume kod weche mag pinyni. Mak mana ni mondo kuomi mo manyalo konyo joma ng'eny. Nitie mo mang'we ng'ar kuomi kanyo ma kotur. Osiepna kotur mo man kuomi no. Mama wacho ni mama cha nodhi moturo morno, ma ruf nosaso ot kama ne ginitie. Arufno nosaso ot. Arufno ema nochochea ji kaka Judas Iscariot manene kong'eyo nengo mo. To wacho ni mama ni ketho hamano nang'o. Yesu owinjo ka ging'ur. Jo mane luwo Yesu ng'ur. Wacho ni hapana, gima mama notimo no rach. Morno nonego us. Nengo morno ne nyalo konyo oganda maduong'. Nengo morno ne nyalo konyo ji mang'eny. Nengo moro nyalo konyo ji machandore. Mama cha nofwenyo ni en kata kodoko nengo morno ne nyalo konyo ji mang'eny machandore, to kara en adier no morno nonego kony kuongo konye, nikech nyo wuotho e piny, nyo wuotho kaka dhano, nyo timo raha mantie, nyo timo weche mag piny ni nyalo timo te, to ok nyo konye. To fwenyo ni gimodong' kuome ma ji neno ka gima nengone tekno, gimodong' mobende ofwenyo nodong' kuome no, onyalo dhigo kuom Yesu ma Yesu loso obed dhano. Onyalo dhigo kuom Yesu ma Yesu ng'ise yo moluwo. Onyalo dhigo kuom Yesu ma Yesu kete kama long'o. Onyalo dhigo kuom Yesu. To amwa ni kawuono ni Morni ok kethore nono. An kod gima ber man kuoma. Osiepna abiro mondo anyisi ni kata kodoko ni hali matek, kata kodoko ni neno gima chalo wichkuot kawuono, to nitie gima ni kuomi. En mana ni pok ifwenyo. Nitie gima ni kuomi. Nitie gima ni kuomi kanyo. Gima ber. Nitie gima ni kuomi. Gima nyalo miyo Nyasaye duong'. Nitie gima ni kuomi. Gima Nyasaye nyalo tiyogo. Nitie gima ni kuomi. Gima nyalo miyo Nyasaye mak lweti. Nitie gima ni kuomi. Gima Nyasaye kitero kuom Yesu, to Yesu nyalo losi nyadichiel kendo. Abiro mondo awuo kodi jawinjo mara, nitie gima ni kuomi. Abiro mondo anyisi ni en an pok ifwenyo gima ni kuomi malong'o, pok ifwenyo gima ni kuomi mamiyo nying Nyasaye duong', pok ifwenyo gima ni kuomi mapako nying Nyasaye, pok ifwenyo gima ni kuomi mane mosekelo chandruok. Gimomiyo abiro Nyasaye ora ka ni mondo awuo kodi ni ifweny nitie mo mang'we ng'ar mouma uma. Oume auma. Arufune piny pok owinjo. Jogweng' orito mondo arufune otoro to okony gweng'. Kata ka gibiro ng'uto gin mabiro konyogi. Arufu ema pok piny owinjo. Pok iture nikech ang'o? Pod in kod chuny malit. Pok iture nikech ang'o? Pod ineno joma mon kodi. Pok iture nikech ang'o? Pod ineno joma ok dwari. Pok iture nikech ang'o? Pod in kod chunje machon minyalo ae mondo itur gima iture mondo okony jomoko machielo. Kuomi kanyo pok irumo. Kata kodoko nineno kama irumo kamano. Kuomi kanyo pok irumo jawinjo mara. Nyasaye ora mondo anyisi nitie gima ber ma pod ni kuomi. Kata kodoko ni neno ni gik moko dhi kamano, nyithindo chandi kamano, weche dhi marach kuomi ma kamano, dala ma intie no dhako, nitie gima ber ma dalano, gweng' ma intie no dichuo, nitie gima ber ma Nyasaye oketo kanyo. Mano e wach manade ma Ruoth ora go mondo anyisi nokoture. Ki ai weche mag oyuma, ki ai weche mag ywaruok, ki ai weche mag lweny, ki ai weche mag nyiego, ki ai weche mag kedo gi joweteni, matur gima rachno, tibo neno gima ber ma Nyasaye okano kuomi, nikech nitie gima ber, nitie gima long'o kuomi, nitie gima nyalo konyo oganda maduong' moluori, nitie gima ber mokano kuomi. Mano e wach manade ma Nyasaye orago mondo awuo godo kodi kawuono, jawinjo mara. Nitie gima ber. Nitie gima ber ma Nyasaye okano kuomi. Nitie gima ber manyalo miyo nying Nyasaye duong' nyadichiel kendo. Nitie gima ber manyalo miyo nying Nyasaye ting'o malo nyadichiel kendo. Nitie gima ber. Mano e wach manadi mabiro go mondo apimni nitie gima ber. E Muma mwasomo mar ariyo madwa mondo awuoye be, wawuoyo kuom dhako moro mane en dhako machi liel. Wawuoyo kuom dhako moro mane en dhako mane chi janabi. To mama ni ofwenyo ka bang' chuore osetho ni chuore ne en janabi, ne en jatich Nyasaye. Chuore ne en ng'ama ne tiyo kod Elisha jatich Nyasaye kamano. To kata kamano gik moko ne otimore negi ma dichuono noholo kendo tho ka en kod gowi. To joma nondiko kaka next of kin mage en nyithinde yawuoyi ariyo mowe kodo mamani. Koro jabendho obiro to nyiso mamani ni wach ma koro timore en ni chuori nokawo gopwa to ne otho mok ochulo. Koro wadwaro kawo nyithindogi mondo odhi obed wasumbwa mondo otinwa mondo gowno ochul. To mama cha oparo ni nyithindo moweyego kende emodong' kodo. To ringo dhi kuom Elisha jadolo. To nyiso Elisha maber ni wach monego ing'e Elisha ni nyo jaode en achiel kuom jodolo wadu. To gima nyo timore marach ni nyo otho ka en gi gowi kata ka ni jadolo kamano. Wach mang'eyo ni nyo otho ka en kod gowi kendo jabendho osebiro dwa kawo nyithinda. Koro ne kaka dukonya, ne kaka ding'adna rieko, puonja gima datim, ne kaka gowno dichul. Elisha openje to mama, wayie chuori nyen jadolo wadwa, wayie ero nyo chulo gow, nyo holo gow, wayie ni chuori no to koro ibandhi kendo jabendho osebiro dwa kawo nyithindi ariyo ma nyo oweyigo, gik madikwani odwa kawo. To ang'o ma in kodo kata yo man miparo ni dakonyigo? To Elisha penje ni to ang'o ma in go? To wacho ni an aonge go, mak mana nitie mo moro mathin. Nitie mo moro mathin. Oneno nitie mo moro mathin. To Elisha ore ni kara dog idhi igweng'u kanyo. Yie mondo ibed osiep jogweng' mondo gikonyi kod agulnigi. Tipang agulnigo tilori ot kod nyithindi kende tichak gago mo matin no e agulni. Nodhi Okawo agulni, en mana nek okwayo jogweng'. Nikech noyie to ne en garaka. Ok okwayo jogweng' okawo mana mage. To chako gago moro to pong' tiketo kando, gago to pong' tiketo kando. Wach nomako dhoge. Ogago ba agulni maneno ode. Kaka ne en gin joma ne horo ne gi joma odhier. Agulni ne tin. Koro ka nopong' to wacho ni ei onge moko kopenjo nyithindo no onge moko. Koro yako par ni Elisha nonyise noringo okwongo kwa jogweng'. Nyasaye osegolo ng'wono ni jogweng' boro miya miya nono. Mak mana nogago mana mane nitie ema nopong'o gi mo. Muma mwasomo wacho ni kane mano timore to ringo dok kuom Elisha opimo ne Elisha gima osetimore. Elisha onyise ni modhi hon morno tinwang' pesa ichul gow to modong' to konyi kod nyithindi ndalo duto modong'. Jowete nitie gima nyalo konyi ndalo te modong' ma ngimani. Mana ka gino inyalo yie mature magole oko mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Ne mama ni oringo dhi kuom Elisha. To Elisha kaka jatich Nyasaye, roho mar Nyasaye oringo kuome kaka ikonyo mamani. Mano emomiyo abiro mondo anyisi ni kata in jawinjo mara, nitie kaka Nyasaye osepango mondo okonyi chal ichal man kodo sani. Gimomaki kawuono, chandruok momaki kawuono en gima Nyasaye ong'eyo. Mana ka Nyasaye nong'eyo ka chi liel cha noringo modhi kuom Elisha mondo okonye, e kaka in be kiringo midhi kuom jadolo ma Nyasaye oketo e lweti mondo omak lweti to biro konyi kuom ng'wono mibiro nwang'o. Nitie jadolo ma Ruoth oseiko kendo Nyasaye ma jakony ji ong'eyo joge. Ma emomiyo adwaro mondo awachni nitie gima nyalo konyi, nitie mo man kuomi kata kodoko ni kia, inyalo bedo ni kia. Dhako mokwongo cha nong'eyo nitie gima ni kuome to ting'o moro alabastano to donjo kama Yesu nitie. Manigo nye mar ariyo ni ne kia numo nitie gima ber. Owacho ni wach gima ng'eyo numo moro aonge gimoro amora mak mana manyiso ni gimodong' en gima ochayo. Kata in inyalo chayo gima in go, inyalo chayo momoken kuomi, inyalo chayo ng'wono ma Nyasaye omi, inyalo chayo luong ma Nyasaye oketo kuomi, inyalo chayo gik mabeyo ma Nyasaye oketo kuomi, talent manade ma Nyasaye oketo kuomi, ok inyal neno ka gima dikonyi, to mano e gima Nyasaye dwa tiyogo. Owacho ni mak mana, manyiso ni chunye neno ni gino tin, gima tin man kuomino ema kiringogo kuom Yesu, ema kichomogo Yesu, to ja Yesu biro ting'o mondo obed gima duong' manyalo konyo odi, nyalo konyo nyithindi, nyalo konyo jodalau, nyalo negidewo jok mabiro geng'i. Wanyisi ni dhako mokwongo cha Maria Magdalena cha kochomo kama Yesu nitie i od Simon jadhoho, to Yesu ng'ama ne Yesu chiemo e ode cha ne en ng'ama jamoko, ne en ng'ama jamwandu, ne en ng'ama jamwandu ma jamoko ma kata ka nodhi kamano to nong'eyo ninyalo geng'e nikech en oting'o mo ng'ama nogeng'e onge. Wanyisi ni mo man kuomi biro miyo ok bi geng'i. En na luoro emomaki, nitie mo man kuomi emomiyo ok nyal geng'i. Ng'ama ni kod mo ok nyal lorni yo. Ng'ama ni kod gima ni kuome mosefwenyo nitie gima ber man kuome ok nyal lorni yo. Ng'ama ni kod mo, mo biro miyo yoreni duto biro yawore, mo biro miyo yoreni te biro yawore, mo biro miyo yo mar yoreni duto ma jasigu oloro ibiro yawo. Onge dhoot moro amora mibiro loroni nikech in kod mo. Ka ng'ato ofwenyo gima ni kuome motero kuom Yesu, gino ok bi biro yawone yo. Abiro mondo anyisi ni gima ni kuomino ema biro yawoni yo. Muma wacho ni gima ng'ato chiwo ema yawone yo. Gimichiwo ne Nyasaye, gimifwenyo ni kuomi tiketo e lwet Nyasaye, gimifwenyo ni Nyasaye okano kuomi titero ne Nyasaye, gino biro yawoni yo. Amalo wadwa mondo ing'e nitie giri ma Nyasaye okano ma biro yawoni yo sani. Amalo nyathiwa mondo ing'e nitie giri ma Nyasaye okano ma biro yawoni yo sani. Ma e wach manade masekelo kawuono ni yoreni biro yawore, ibiro dhi maber. Mama cha kochomo Yesu, ng'ama ne digeng'e onge nikech gima noting'o ok nyal geng'. Ng'ama digeng' mo man kuomi onge, mo ma Nyasaye oketo kuomi ng'ama nyalo geng'o onge. Gima Nyasaye oketo kuomi ng'ama nyalo geng'o onge. Luong ma Nyasaye oketo kuomi, ng'ama nyalo geng'o onge. Ma e wach manadi makeloni ni yore ni yawre nikech ia malo. Ma e wach makeloni ni yore ni yawre nikech ia malo. Ma e wach makeloni ni nitie giki mabeyo moseket sani nikech ia malo. Osiepna amalo we luor. Ng'ama chochomo ka Elisha, machochomo kuom Yesu, ng'ama ne nyalo geng'e onge. Wawach ni jawinjo mara, Muma wacho ni kane ochopo kuom Yesu, en noumre kuom Yesu. Elisha be nyiso mama machielo cha ni kisetimo mago to lorri ot kod jogi. Wanyisu jowetena ni ka ng'ato omakre gi Yesu, ka ng'ato oluwore kod jogo mong'eyo chandruoge, nyithind mama cha nong'eyo chandruoge ma mama cha nigo. Mama cha ne nigi chandruok, nyithinde dhi, nyithindo bende kod chandruok ni gidhi bedo wasumb ng'ato. Ne gimakre karachiel, ne gimakre e chuny achiel, ne gimakre e dwaro achiel mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Ma e wach manadi mabiro nyisi ni ka ng'ato omakre kod Yesu, ka ng'ato omakre kod wach Nyasaye, ka ng'ato omakre gi adiera mar Nyasaye, to ng'ano biro dhi maber. Ma e wach manadi ma agombo mondo ing'e kawuono, jawinjo mara, kuom ng'uono mar Yesu nitie gik mabiro dhi mbele. Mama cha ja Elisha nyiso mama cha kodhi ire noyawa wach madwa ni ing'e ni dhi us morno, kiseuso tibiro chulo go gope, to modong' ibiro chamo go nyithindi, ibiro dhi nyime. Wanyisi ni ka ng'ato ni kod mo to ng'ano biro dhi nyime. Ka ng'ato fwenyo nitie mo man kuome to ng'ano biro dhi nyime. Ma e wach manadi ma Ruoth ora, nitie mor alabasta mokan kuomi, morno kifwenye mitere kuom Yesu, Yesu biro ting'e malo, ibiro toye in iwuon. Toye to en tiji, ok en tiji Yesu. Ka in emiting'e iwacho ni kata tek to Yesu ibiro ne ngimana, Yesu biro konyi, ma morino biro dum maber, ma kata ohandi biro chung' kare, nyithindi biro dhi maber, tieng'ni biro dhi maber, gimoro amora mimulo biro dhi maber, nikech ifwenyo gima ni kuomi, ifwenyo ni ohalano ok itim atima, ifwenyo ni tich mitiyono ok iti atiya, ifwenyo ni gima ni kuomi en gima lich miwuoro. Wanyisi nitie gima lich man kuomi midwaro mondo ia malo mondo nying Nyasachu onwang' duong'. Nyasaye mondo ogwedhi jawinjo mara kamoro amora ma intie. Adwa ni mondo walam kod Nyasaye, adwa ni mondo walam kod Nyasaye. In jawinjo mara, Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo omak lweti mondo ifweny nitie yo ma kitimo ma gima wuoye kawuono. Kiringi dhi kuom Yesu kod luong mari, iringi dhi kuom Yesu kod nyalo gima chando pachi, iringi dhi kuom Yesu kod gima ifwenyo ni kuomi madalo miyo nying Nyasaye duong'. Yesu biro ting'o gino malo, Yesu biro ting'o gino malo. Adwa mondo alam kod Nyasaye, in jawinjo mara, adwa alam kod Nyasaye mondo nying Yesu onwang' duong'. Adwa alam kod Nyasaye kamoro amora ma intie. In ng'ama ofwenyo ni chando to gima ber nu kuome, in ng'ama ofwenyo ni chandore to nitie gima Yesu okano kuome, in ng'ama oyie ni in ok ibi ling' aling'a, nitie mo man kuomi. In ema adwa ni walam kod Nyasaye. In ng'ama ofwenyo ni mo man kuomi en mo manyalo konyo jomoko, en mo manyalo konyo dalani, en mo ma ok bi miyi wich kuot, en mo ma kata kinene kotin to Yesu nyalo ting'e malo mondo okony jogi. E gima adwa ni mondo walam kod Nyasaye. Maka maka TV mari, maka maka kaka chonge piny, uma wiye piny kama intie, kimiyogo nying Yesu duong'. Yesu madwa luongono en e geno marwa, Yesu madwa luongono asewinje kolor e studio kasani mondo otim ne ng'ato maber, asewinje kolor mondo omak lwet ng'ato mochiko ite, asewinje kolor mondo chik omak lwet ng'ato man kod geno kuome. Japuonj in jaadiera, in ema mama nogoni chonge piny. Yesu in jaadiera, in ema dichuo nogoni chonge piny. Yesu in jaadiera, in ema jogi oumo withgi piny, mana ni in kende mondo itimnegi ng'uono. Iseng'isa mondo aparnegi nitie mo tiwacho maber yaye Yesu no mama chande kanobiro kuomi kama ne entie, kamoro amora niwacho Yesu ni kamoro amora mane ji injili noyalie, mamano nopar nikech ang'o? Mamano notimo gima owinjore tim, mamano noringo kuomi, mamano nokelo richone kuomi, mamano noringo kuomi Nyasaye. Kata magi oseringo kuomi ni kik ginwang' wich kuot, ni kik gine gik maluorogi, kik tergi migi wich kuot, gik makedo kodgi kik migi wich kuot. Giringo kuomi gi chandruogegi, giringo kuomi kod ng'eyogi, giringo kuomi Nyasaye ka gidwaro gik moko te mana kuomi kende Yesu. Amalo mondo imak lwetgi, amalo mondo ikednegi mondo nyingi onwang' duong', nikech ija adiera. Jehova kik giwuog gi chonggi kod wich kuot, to giwuog gi chonggi Nyasaye. Go Go paro molokore, gi chuny molokore, kod paro makende mondo nyingi onwang' duong'. Jehova goyoni erokamano nikech giwuok e chonggi ka gin janeno ni Yesu jaadiera. Erokamano kuom timonigi e hapi nying Yesu ma jawar. Chunya go erokamano jawinjo mara kuom ng'wono makende ma Yesu otimona kawuono mondo abed tung' mare kuom wach manadi mane oketo e chunya. Godiechieng' ma kawuononi awachonu an Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church wanwang're e piny mar Dandora. Ruoth otimona ng'wono mar warruok kendo an jatichne kanyo. Ka in kod wach manadi midwa mondo wawuoye kodi, to akwayi ni kaw thuolo mari mondo igona simi nambana 0722 11 57 14, 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40, 0733 73 60 40. Ka in kod wach moro gona sim mondo ibi kata kama intie wawuo kodi mondo alam kodi Nyasaye kendo walalre kodi malach kuom wach Nyasaye mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Kok kamano to kaw thuolo makende mondo arwaku e chokruok maduong' mwadhi bedo go Dandora chakre chieng' tich ang'wen wigni nyaka chieng' Jumapil. Arwakou kanyo, biuru jowete mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Arwakou makende kaka ibiro nindo, kaka ibiro chiemo, jowa pango mago kik chandi, bi abiya mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasaye ogwedhwa ahinya, Nyasaye ochung' kodu. Walam ne Lolwe TV ka mondo Nyasaye omed timo Lolwe maber, Nyasaye omed ting'o Lolwe ni kod jotende te kuom ng'wono mar Yesu. Otherwise Nyasaye ogwedhu. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya osiepa Ayubu.